Tuke adhula pachoka endi FKF bedo gi romo makende mag puodho kenge mag timo yiero. Jochung' malaro kom mar jakom riwruogno osechako wuok oko kendo lando dwaro margi. Jafwambo marwa James Opondo noyuoro nyasi mar Hussein Mohamed mabiro laro komno e yiero mabiro kosingo lokruok mathoth e tayo tuke mag adhula pachoka. I am announcing today my candidature for the presidency of Kenya Football Federation. Jatije riwruok mar Extreme Sports Hussein Mohamed gikone to nyiedhore e lela mar dwaro bedo jakom riwruok matayo tuke adhula pachoka. Kano wuoyo kinde nyasi mane ota Kenya National Theatre odiochieng' ma kawuono, Mohamed olero ni tuke adhula ma pachoka dwaro lokruok kendo jotelo manyien. I am here to tell you that we can take our football to greater heights. We can transform our football into a viable and sustainable social economic pillar of our country. In order to achieve this, we must bravely address the ills that have bedeviled our beloved sport. Ni wakati tupambane na hizi shida zote. Rang'iny mar adhula ma pachoka kochakore kor gwenge nyaka lig maduong' osedok chien mokalo nikech nok mag pewe kamago manitiere rang'iny magi okethore mokalo. Lek mar Hussein en gero pewe ma ok tin ne ariyo mating'o johera ma ok tin ne 10,000 e counties mondo ojiw gero weche mag tuke. Our infrastructure is lagging behind those of our neighbors like Tanzania, Uganda, Ethiopia, Rwanda, and also continentally against Senegal, Cameroon, South Africa, and countries like Egypt and Morocco. In order to realize the full potential of the business of football, there must be a deliberate plan to build sustainable infrastructure that can enable the commercialization of the sport. Lig mar wakeini ma osebedo ka yuolo nikech nok mar omenda bende biro yudo fuong'ruok ponono ni oyier Hussein kosingo omenda ma ibiro keti e ligno ka odhi nyime gi singo ni lig ma piny mag wakeini bende biro yudo sir kama pok ochaki bende ibiro chaki. The upcoming elections presents a unique opportunity for delegates to step up courageously and correct course before our football disappears into oblivion. The Electoral Board shoulders the responsibility of ensuring a level playing field that delivers free, fair, transparent, and all-inclusive elections. Hassan Omar ma en jagoro mar duond bura mar UDA kane wuoyo kaka wendo modhialo singo mar timo lalruok gi jatend piny William Ruto eneno ni jokanyo e sectors mag tuke oyudo jatelo makare. I am very grateful for you all taking time to be here, to all come and participate. Shows your faith in management of football, shows your faith in a fresh start, shows your faith in changing the football of Kenya, shows your faith in the future of Kenya, shows your faith in commitment to football in Kenya generally. Na kwa hiyo mingi, sisi sote tumekuja hapa kushirikiana na Hussein to ensure that Hussein is the next FKF president. Tumesikia mrembo akisema hapa, mtu amepiga pamba na kodrai na wewe ni legend. Na ndo niliambia wachezaji siku moja wakuje tukae nyuma ya tent, tutengeneze mpira. Na mimi nimefurahia naona ma legends hapa. Nataka mshikilie Hussein, tuende tubadilishe soka ya Kenya. Nyasi nono yuor gi jotugo machon kamano tingo Dennis Oliech, Bobby Gola, Titus Mulama, Lanwanga e kind jotugo mamoko. Yiero ma igeno tim giko higani oseywa jolar koma mar FKF kamotingo Sam Nyamweya, Sami Kempezo Wino, Toma Lila, kanyaka sani jakoma mania pisi Nick Mwendo wapoko onyiedhore e lela e laro komno. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.